Kopogore gi mano, ikruok ne romo mar Africa Forward machakore chieng' wuok tich mar juma manyien e kar romo mar KICC buore Nairobi. Oserumo ka romono ibiro yuor kod jatend piny France Emmanuel Macron kod jatend pinje mamoko madirom 30. Duto mibiro rwake pachoka kod jatend piny William Ruto. Bad migawo mar obila e boma ma Nairobi olandanga ni giseting'o malo chal mar arita e alwora mar kar romo mar KICC. Kendo nitiere peini ma ibiro din e odiochienge ariyo mago mag romono. Joyce Duor gi ler mathoth. En romo mar odiochienge ariyo mabiro timore e kar romo mar KICC buore Nairobi kochakore wuok tich tarik 11 dwe mar abich higani nyaka tarik 12 dwe mar abich higani. Jotend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mar limbe Rebecca Miano kod jagoro mongirore e migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko Korir Sing'oei ochopo e kar romo mar KICC mar rango ute mopogore opogore ma ibiro bage romo mar Africa Forward juma manyien. Romono ibiro yuor kod jatend piny France Emmanuel Macron kaachiel kod jotend pinje mamoko madirom 30 duto ma ibiro rwake pachoka kod jatend piny William Ruto. Mudavadi oyango ni Kenya oseikore makare mar rwako welogo duto. Kenya stands ready. Africa stands ready. Vibrant, resilient, and full of unstoppable promise. And this great venue now officially stands ready to welcome the continent and the world to the Africa Forward Summit 2026. Karibuni to KICC, karibuni to Nairobi, karibuni to magical Kenya, the origin of wonder. Jambetre mar piny France pachoka otiyo kod thuolono e kwedo weche maliekore ni romono mar Africa Forward biro mana kelo ber ne piny France kende kendo miyo piny France donjore weche mag telo, arita kod chal mar uchumi mag pinje mag Afrika ma ugwe koyango ni mano ok en adiera. France is the fourth largest investor in this country. We have 150 companies present here in Kenya, investing in Kenya, hiring Kenyan. More than 36,000 Kenyan are being hired directly by French company in this country. So if you look at this investment angle, you'll see it is a vote of confidence by French capital. France has immense capacity, and as Africa we are saying, we will discuss and we will agree on how we can be able to work together. Kaluore kod romoni, komanda mar obila e kaunti ma Nairobi Isa Mohamud osingo ne welo kaachiel kod jodak ma Nairobi ni giseting'o malo chal mar arita e boma ma Nairobi mar neno ni romono otimore maonge ng'ikruok moro amora ka bende okwayo jopiny mondo okony e jiwo chal mar arita e boma ma Nairobi. We have done adequate deployment of uniformed and civilian plainclothes officers. We have enhanced surveillance, both foot, mobile and air operations. We have secured key venues, hotels, and critical infrastructures. We have several units on standby, including KDF. Bende oyango ni nitiere apeini moko ma ibiro dine odiochienge ariyo mag romono kokwayo jopiny mondo chan wuodhegi e chuny boma ma Nairobi e yo makare mondo kik giyudre kama rach. To facilitate secure movement of visiting heads of states, dignitaries and delegations, there will be temporary traffic disruptions along Mombasa Road, Thika Road, Limuru Road, Kiambu Road, as most of the VVIPs will be using those roads. On 10th, as we're heading towards midnight, towards now it will be 11th actually, midnight, starting midnight on the 11th morning, the following roads will be closed for public use. City Hallway, Parliament Road, Harambee Avenue, Taifa Road. Romo mar Africa Forward Summit mabiro timore KICC buore Nairobi koro en ranyisi mar yaro tudruok mochwiny kendo makare e kind pinje mag Afrika kod piny France. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jong dakika 25 tok saa achiel ma midhiambo kapok akaw yo matin haneno moko kuom ote misebedo kioro kaluwore kod masira mano mar mula manotimore odiochieng' ma kawuono e sub county ma Bondo mane gwenge mag Ugago. Ano kanyo ka Madhenge to iwacho ni intere gwenge mag Nakuru Kabarak tikwayo mar mondo migawo mochung' ne kunyo mula kokalo e apis Joho giketo kenge mager ne jokuny mula kinde ma koth chwe.